Oyawre nyaka romo gi jwang' machiegni kendo wantiere kae chal mar fwambo e chenro mar mbaka oromo ka wakeloni gigo ma bende dhi bedo kaloso weche manyien konde mopogore opogore pacho kae ma bende wadhi bedo kae ka waiko nie weche manyien mag migago ka gi kacha ma kawuono tich ariyo chieng' mar duol kod mano mar oimore machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokio Nyakach Sango kata iye chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Wayudo ni ng'eyo gigi ma bende waiko ne odiochieng' ma kawuono. Nitiere ng'anyo kora Ramogi Ajwang' ma bende idhi bedo kacha ka ochan e konde mopogore opogore ma bende wadhi bedo kae ka waluwo kendo warango ni kaka gidhi bedo e counties mopogore opogore. Okinyi ma kawuono ilero ka ni ikruok ma kamago bende dhi bedo ka timore e county ma Nairobi, county ma Kisumu, ma Bay, county ma Siaya, county ma Mombasa, to ahinya e county ma Siaya ma bende alero ni kanyo e kinde mokalo. Iyango kar ka ni Gen Z mano ma kaunti ma Siaya dhi yudo thuolo mar bago ng'anyo margi e kaunti ma Siaya ka gidhi mos. Iwacho ni en mana mar jiwo telo makare. Ok en mar kwedo sirkal, en mar jiwo telo makare ahinya e kaunti ma Siaya. Kono wacho ni gidhi moso gavana ma Siaya James Orengo kawuono. Ang' wawinj ane ni kanyo to chal nade e counties mamoko bende wadhi bedo kanyo ka wamedo mana luwoni achiel kachiel. Wabedo ka nyaka Ramogi Jwang' gi chenro mopogore opogore. En ng'anyo ma bende warito neno ka ni jatend piny Kenya obro bedo ka oduoko e yo machal nade bang' ka kinde mokalo mano nyoro ne olieko kar kanyo nitie jogo mosebedo ka chwalo sir mar omenda e wechegi mag ng'anyo e konde mopogore opogore pacho kae. Wabedo kae kod ng'eyo mana e kinde mabiro. Bang' mano nyaka Ramogi Jwang' okoni matimore e pinje maoko ma en Paul Kagame. Paul Kagame nyaka Ramogi Jwang' jatend piny Rwanda ma bende nyaka sani yangore kar kani oseyudo loch mare e tam mar mano tam mare mar ang'wen ma bende koro yudo kaka jatelo mano mar pinyno mano mar Rwanda ma bende nyaka sani oseyudo loch mare kod atamalo maromo 99 95.15 ka bende koro odhi nyime ka omedo chal mar wach mano ka entiere kanyo kod higni 24 kaka jatend pinyno mano mar Rwanda ka nitiere jogo magin opposition candidates ma bende nyaka sani yangore kanyo ni nitiere Frank Habineza kaachiel koda ka Philippe Mpayimana ma bende oyudo kwan ombulu duto konywake oket atamalo en atamalo 0.53 kod atamalo 0.32 mano namba 2 kod namba 3 gilure mana machiegni kamano. Kwan ombulu bende opogore opogore ka nyaka sani iwacho ni chwan jogo ma oseyudo ombulu moseduok duto en atamalo 79 mano mantiere kar kanyo kora Ramogi Ajwang'. Mbolea ma bende osebed ka ikeyo e kaunti, jo Migori ojwang'o mbolea. Mano en wach ma bende George Juma luwo odiochieng' ma kawuono nimar mbolea ka iyango kanyo ni duol kata dero mar piny Kenya mano NCPB ma bende oyango ni nitiere mbolea bag maromo 4,000. Mano mbolea bag maromo 4,000 pok okaw kawuok e derono mano mar sirkal. Mano wach ma George Juma luwo nyaka sani ka ipenjo jodak ma Migori dibed ni ang'o momiyo gijwang'e nyaka sani, ang'o momiyo ok gidhi kawo mbolea gi nyakwar Ramogi Jwang'. Wabedo kaka waluwo sigana ni kaachiel koda kama moko ma bende waikno odiochieng' ma kawuono dakika osekalo 14 tok sa 3 mane makelowa e giko mar chal mar fwambo kae. Joyce Oduor donjo kaka otwak mabiro ka sani wantiere kode kaachiel kachiel. Joyce, mbaka oromo biro twak ka otenore kod nonro mago mag nek ma galagala mosenenore kanyo e chenro ma opogore opogore. Wabedo kanyo ka waluwo achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' to sani Joyce Oduor dhi bedo kae ka nono bang' achich achich maduong' ahinya ma bende osebedo kae karango ni obedo e yo machal nade nyakwar Ramogi Jwang' ka wantiere kodi kar kae. Wabedo ka achiel kachiel ka ntiere kae kod Joyce Oduor. Joyce Oduor ochal nade kawuono ka wantiere kodi? Aya, Cleophas Oluoch, erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar mbaka oromo, mbaka mwadwa goyo otudore kod nek magalagala mosebedo kwaneno ka igolo ringre mano e kar wito taka makware mayudore e kar dak ma Mukuru kwa Njenga mano buore Nairobi. Ka ang'o matimore? Ang'o momiyo nek ma kamagi yangore kata liekore ni nochak e higa mar 2022 nyaka gi sani higa mar 2024? Ang'o mosebedo katimore? Ang'o momiyo nek ma kamagi pok nofweny chon? Ang'o momiyo nyaka sani sani ema obila koro osewuok oko mar mondo mi one ane kaka inyalo kaw okang' mar chik ne achich mano Collins Jumaisi Kalusha ma nyaka sani koro nitiere lwet obila ka en e achich maduong' e nek ma kamano. Kata kamano, ang'eyo ni penjo mathoth podi medo tuch kotudore kod nek ma kamaga, ahinya ahinya ka liekore ni jal ma kamano ma en achich maduong' e nek ma kama ni nokwongo nego min ode. E kinde mane onego min ode, bende familia mare nowuok oko bogoyo lipot. To kane gigoyo lipot, obila ema nyalo bedo ni ninde tich kose ng'ama ninde tich. Waneno ka nyaka sani koro nitiere joma mine mathoth mosenegi e kinde ma kamago. Abo bedo kae kod jaked ne ratiro mar oganda kaachiel kod jasiasa. Wabo bedo kwatwak mar mondo mi wafun ane ni to kotudore kod magi duto, ang'o ma inyalo bed kitimo mar mondo mi okum kata kik wane nek ma kamagi e kinde mabiro mbele. Cleophas. Erokamano ahinya wabed kaachiel kachiel ka watwak bende kod jopiny kaachiel koda kakao paro mopogore opogore mawuok e counties kod mago bende matimore boma ma Nairobi ka warango ni kaka chal mar wach bende en kotenore kata kopogore gi mago mag nek ka nitie twak moro amora mawuok e log tich mar obila kata ka okwach kich ang' wan kae mondo mi wakelni achiel kachiel. Mano ema kelo e giko mar chal mar fwambo kendo chakruok mar twak e Mbaka Oromo. Midhi bed kitayo kanyo kod Joyce Oduor ka wanono weche gi mag nek mag.